do ne ochako miyo sirkal lifeline Supreme Court bang' wacho ni Finance Act 2023 nyaka tiya. Sani Mheshimiwa John Mbadi nyogo chapa gimolo ni explainer kotemo lero ne godo jopiny ni chike adek mobedo consolidated gund chike moko maro maboro gite tiend gi nango ang'eni ma wach misebedo kilo kabisa wichang ni goya ok bireso gisa apa ni mana kaka ne wawacho ka John Mbadi ne ogwel yes kaka jatend migawo mar omenda to kendo ka opuodhe gi od bura mabendo gai ne nitie naneno ko ganie to ke kanyo ka notes ahinya mondiko sigana maber gima ne John Mbadi owacho en ni gima ne jo Kenya timo ne ok ber ahinya ni ne nitiere proposals moko mabende ne beyo e finance bill to proposals gi no singore no bro neno matek mondo duogge mondo gine kaka de giti to bende no aparo wacho ne gima John Mbadi nyaka ng'en ni kosedonjo office to nitiere ongoke moko mabende nyane no ko ywak ni kanyo gidhi kuro to jogo penjo gel e corridor dakika para gikwecho nikech piny mar Kenya kako osegabedo en ni jogo duto mosebedo treasury gin ga jogo machiegni gi IMF gi World Bank to nikech jogi miyowa pesa mang'eny jogi ema temo ga wacho gigo manyaka watim makata ineno ka finance bill kane jo piny osegoko komokidhore to ne gilinga to ka Bruto nosewuok cabinet ma cabinet manyien odonjo to giwacho ni they will engage the new treasury jaindi kisero lunga gi ni mandarins mondo giwinje ni tango gango maditim tadira makende mane wawacho en ni podi bro manye yo magigi bro duogo nikech mondo Kenya oyud pesa to finance budget ni gigi nyaka ne duogi emomiyo achiel en ni gima ne John Mbadi otimo kata dwa timone wan jo mong'eyo okonyien. In fact, wan ne warito January obiro mna chon. To biro mna chon tineno ko biro tok ka Mbadi wa Washington to approval wayudo ma 78 billion to explain ni oketo mondo pim ne jo piny ni to proposals magidwa kelo gi nango gango nitie moko mabeyo adiera ber nitie moko mabeyo to bende nitie moko ma pod dhi hinyo japiny to dhi hinyo japiny nikech ing'eni sama sirkal ni office Victor sanin kidhi kawo loan e bank to gimiluongo ni collateral kata security inyalo kawo nyamburko ni chatiketo inyalo kawo title mari tiketo inyalo kokta ni oyo odaka TV ni fridge mesa e collateral mara kata an gi mwandu moko e stock market ka maromo kama share certificate na to sirkal kodhi kawo loan security mar sirkal en in gi an go gai jopiny nikech sama ingima mitiyo to suru ma sirkal golo kuomino ema dok chulo gigi emomiyo gima Mbadi timo kata bed mnani ande moyiera kata bed mnani in kato gai magi de podo timore so Mbadi tima gima onego tim kaka ng'ama ni office no ok do timo mopogore gi mano nikech mondo wayud pesa gi mondo wager pinywa nyaka wachoko osuru gi so en gima ochuno manyaka timore makata bed mnani Mbadi gigi rachne manadi no amua no wuok ng'ama biro kata bed mnani en Junet Mohamed kata mna Milo gesa to pod gidhi timo the same things nikech treasury wa kaka wasewacho is largely run from the outside not the inside to sirkal kama nitie sirkal ni kama tek ma usuru gi nyaka tim ang'owa nyaka choki gima an kodo gi kwayo ni gima nye giketo ni explainer cha ok en explainer macha was just plain text samidwa timo explainer ogaya ng'eni ang ni ng'ad clip ni yor ne nyang samidwa timo explainer
wawach ne jogo manitiere treasury matimo communication nikech ing'eni macha en jo communication ema ne otimo nyang' nye mana signature ne modhiye. Explainer itimo mondo iler ne japiny mondo obed gi yot winjo. Samitimo explainer ok iwachne ni we are amending, ok iwachne ni sijui section ang'o, idhi e basics. Treasury nitiere agi gimoro ma gitimo ni mwananchi budget guide. Makose som budget matek tek cha. To gigolo gimoro kanyo mayot ng'eyo mikone ni wadwa choko pesa osuru tara makama. Bilion 400 wadwa tere somo. Bilion 50 watere agriculture. To kwa tere agriculture ka odhi nyiewo fertilizer, odhi nyiewo gig pur, mane explainer. Manye gitimo cha ok explainer. Nikech nya yudo ji mang'eny. Kata mano fiska mapenja ni tokoro pages 4 ma Mbadi ondiko kaji owachang'o. Excise duty. So japiny an abridged version mar explainer no. Exactly. Okawa page achiel tokoni wan gima wadwa timo. En ni wadwa medo osuru ka to wadwa adjust gik pension, wadwa adjust kama to gimomiyo wadwa timo gigi en nikech wan gi gowi machalo kama, wan gi budget machalo kama. To mondo wachul budget ni osuru gi tete ka wang'iyo to wabro yude pesa makama mondo dini wafuogni. Japiny bedo gi yot mar ng'eyo. Nikech remember ni gima nwawacho ni ka jogi ok dhi communicate maber to pod Gen Z bro wuok. To nyise neno ka social media jo Gen Z go sechako penjo. Ni to Mbadi mano konwa ni dhi reso wane. To gik moduogo godogi donge gik mane watimo ang'owa mane wakwedo. So anakwayo jok manitie treasury matimo communication ni mondo gipimie gigi maler. Nikech shida mar finance bill ne en ni nokobedo explained na japiny. Nikech VOJ sama ine ot to budget deny tiketa jodi piny tikoni oyo koro ka sausage gi tong' mayande wachamo gokinyi ok binyalore. Gimomiyo ok binyalore en nikech pesa tin. Koro kata kwa chwako mwogo, kata kwa chwako nyoyo, kata kwa buko oduma mwachamo to tek no watimo ang'o wayiero. To kodhi mbele mobedo maber to wabro duoge sausage, to kwa bedhi mede maber to waduogo tong', to waduogo bacon. Okikone gi akona ni wan koro wachopo kuma wantie ni kochakore kiny en nyoyo. Nyaka gi complain. So pimo negi explain, communicate. Emomiyo anakwayo gi ni gigi te mondo wakony nyang' nyaka wa communicate gi maber. Nyaka wapim negi japiny ma japiny bede gi yot mar winjo. Nikech kineno gima budget office otimo mar parliament, mane gima ne jogi onego tim. Budget office gi explainer gi yot winjo kabisa. Kech gindiko ka ging'e ni gini japiny moko dhi sikul nyaka ng'e gima timore. Manyo ndik cha macha mna jo MBA, jo finance class, jo CPA. Mheshimiwa John Mbadi ero gocho. Ka pane mheshimiwa wanyalo manya ne mheshimiwa. Ni mondo wapim gigo maber nikech japiny nyaka bed gi yot timo ang'owa e winjo gigo. Apana bro wuoyo gi director marwa Bob. Mondo yude mondo pim no ne Bob Wafula manyinwa